Kawadhi nyime kendo wang'iyo motende kod weche mag tuke mamoko ahinya to mago mag Deaflympics mosebedo katimore e Tokyo. En Kenya otieko piem jotugo mane kod ng'ol mar winjo kata Deaflympics ma ibago e kata mosebed kibago e Tokyo e piny Japan gi midila 5 mag mula, 6 mag silver kod 4 mag bronze. Odiochieng' mogik David Kipkogei nolone Kenya midila mar silver e ng'wech kinda e kidieny mar yawuoyi. Kipkogei ma en jagni 46 nong'ado tol tok ringo kuom seche 2 dakika 17 gi nyiri 30 tok jang'wech mowuok e piny mar Sweden Otto Kingsted mane otieko e thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 16 gi nyiri 10. E kidieny mar wakeini Kenya nowuok gi lwetgi nono tok Sera Kimani gi Gracie Kendago rem tieko ng'wech. Because this is my first time, I had the goal of getting a gold medal, but I experienced some leg cramps. But I did try my best, I pushed myself, and I'm happy that I've gotten a silver. I thank God so much.